Erokamano Nyakaramogi kuom keto geno mari e Ramogi TV kinde ka kinde ni mar dwaro mari e mor marwa. Nyakaramogi waikore makare gi weche manyien mag migago kowuok e Ramogi TV e thuolo ni, to mokwongo wawinjane mago mawamiyo pek. Bed plan ma jo Homa Bay moloso, jo Shauri Yako wacho ni wan gima chando wa ni ka koth chwe to piterowa. Ka koth chwe to mudho negowa. Kendo ka kuonde mwadake gi mudho lilo kelonwa insecurity. Kaunti ma Homa Bay ochako chenro mar bero kuonde dak adek e boma ma Homa Bay mar bero ngima jodak. Kibaki alikuwa aliambiwa one time. Uhuru alipoingia aliambiwa one time. Wakati Ruto ameingia toa tena. Kwani hata mimi sinaweza kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya? Josiasa mapacho ka imedo jiw mondo weregi kampen momondo kod siasa mathiro dongruok. Tumeona sasa wacha tulete hii mradi ili watu waweze kukuza na kupendelea jinsi ya kukula samaki, na pia tunaona dhamana yake pia. Kaunti ma Marsabit ochako tiego jodak e pith kod chamo rech e yor kedo gi kech. Ingi thuolo mar oro ote mari motudore gi weche manyien e namba marwa mar ote machok ma en 36000 machiegni. Nyinga Milton Ochieng Awuor. Onagi e kach ng'od bura ma Jomvu e kaunti ma Mombasa ywak ni kata obedo ni kwan atamalo maduong' mar ombulu ni e lwetgi. Lemo ma gisebedo ka giyude telo pod ni piny kaluwore gi pogruok manie kindgi. Maeri gikoni timore ni mar moko kuom jogo ombulu e kach ng'od burano osebed kilombo gi jogo chumbu mag siasa, gino mamiyo moko kuomgi loko kura margi kendo dhigo ombulu e kuonde chung'od buche ma libamba kochopo kinde yiero. Joja oko nigi ler kowuok Mombasa. En romo mane obagi gi oganda luo modak e od bura ma Jomvu e Mikindani mar twak ewi kaka ginyalo rakore gi midhieche magikoni gisebedo ka gikale to chutho e kinde ka kinde bang' yiero. E romono mane otelne kod Jackton Madialo ma en MCA ma Mikindani, thor mar wach ne en pogruok manie kindgi, gino magikoni osebedo katimore kata obedo ne gin kod kwan mathoth mag ombulu manyalo miyo gi yiero jatelo magihero gin giwegi. Wanyalo wacho ni klasani wani mogo kura joma ng'eny Jomvu ka, to lakini olemo mamiwa okoromre kod kuchwa. Koro wadwaro 2027 jok mwadro siro chakruok governor nyaka MCA wanwang'o olemo moromre kod koka korwa. Koro wadwaro sama fight bonego swara to waswano piny wale bwana mia ama mia bad to kama no bad anwa mut to kama no mut anania matumbo nikeni matumbo no bene mero wan kako gandalo mosebeti siasa ka higi ni mang'eny e Mombasa County ka ni mwawacho ogando na biro bedo achiel to wa identify kuonde ma wadwaro ok nwa bedo joma ng'ane konwang'o ni ng'ane obedo kama. Kwa hivyo wabe nyaka wabi kwa senye wan mabor ka wan jodak to wan gi namba wani be nyaka wati kodo mondo benefit wa kaka jamii ma joluo. Pogruok makama gikoni osebed kinyayo gi jogo chumbu mag siasa mikoni opondo e igi kendo lombo jomoko malok kura migoyo e ute bura kata e wards mag libamba bang' yudo mit bilie. Ndalo campaign ibe wakajo go biro bwana jigori uru to kwa sori wele bang' election jogo lal kwanegi kendo wabonegi waboneno bang' election richiegni gikawo kaka jembe makuso puro tikawo iye dragola koro ndalo pur mochopo koritengogi nte kwa ni ko ber o nadi o nyonyalo pur koro ma wacho no enough is enough, mano will not happen again. To onge oganda mabet kama ginyal poro wach nyaka wabed gi karwa moporo wach nikech chon ne wan kod Tom Mboya. Sani inwango ka cultural leader ma en jaduong' Obara Kings ma miyo luor kabisa en masani en kaka political kendo leader. Koro nyong bedo maber ka wayudo political leader. Wadwa neno to political leader moyierni owuok kanye to nengo mare en ang'o, tere kaka odwa ketowa kanachiel kaka oganda onagi mondo mi wach achiel. Ne bende gisiro wach bedo gi jaloso margi kaka onagi e od bura ma Jomvu mar rakore gi moko kuom midhieche magikale moting'o weche mag ohala, somo kaachiel kod siasa e kind weche mamoko. Jowa e piny koni ng'eny jodak kuonde ma kubeyo sana to yuto gin piny. Koro gik moko ka empowerment kaka employment kawuono be chiwo scorecard mara tanyiso gi kabisa with evidence. Jackton Madialo wa pod kawuono kaka spokesman marwa
mar Jomvu constituency. Ene jawach marwa, ene wuoyo marwa mar Jomvu constituencies mamoko. Oyere ne jawuoyo mamargi nikech wan waonge e ward makono kata constituencies makono. Waseyudo hama warituru girwani, kikowe girwani mondo dhano kawe. Magi Nyasaye miyowa warituru, obeduru ka dhako maraneko ok witga nyathine, to kode kata koth goye kata budolil edo to kode kanyo. Jowerwa no nikimaliza kazi nitamalizwa kazi to wan joluo owacho no gima Nyasaye nomiyawo kana weni jochien, gima Nyasaye nomiyawo kana weni jochien, mani gima Nyasaye omiyowani jato madielo okole satan. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jagoro mongirore migawo mar arita mar oganda Joseph Montari oseyo josiasa makwedo piny owacho kuom siasa ma ok rum, kowacho ni jatend piny William Ruto tiyo maber kendo jo Kenya dhi miye thuolo matelo kendo nyaka 2032. Montari mane wuoyo e sikund primar mar Nyabikongori e sub-county ma Kuria East nowacho ni tich mosetim kod jatend piny William Ruto nenore e gwenge duto ma piny Kenya. Okone oganda jo Kuria mondo mi omed mana chung' motegno kod jatend piny William Ruto, kowacho ni gwenge ma Kuria oseyudo dongruok mathoth e bwo telo mar William Ruto. Rais wetu sasa President William Ruto amenipa kazi, tumepata pesa kidogo, tunajenga classroom. Kama hangenipa kazi ningekuwa DC huko, mimi naumia huko na singe hata mungekaa hivyo tu. Hata leo singekuwa hapa. Sasa mtu ametupatia kazi, tunaona matunda. Tena tumtupe sisi. Kwa hivyo sisi tukae na William Samoei Ruto. Tati Kibaki alikuwa kwa uongozi, aliambiwa one term. Wakati Ruto ameingia toa tena. Kwani hata mimi sinaweza kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya? Kwani hii imetengewa watu moja tu peke yao? Moko kuom jotelo maketo sirikal tesre kod jodak ma Kajiado ogolo kwayo magi mondo mi sirikal one ni chenro magi miyo jopiny ber kendo giriw ji e tendgi kendo migi winj dwach jopiny ka ok gibuono ng'ata. Kane gilose romo manobagi gi jodak ma Kajiado, jotelogo nolero na chiedh nade makwako jo Kenya ikelo kod koso ratiro gi gige piny owacho. Vizuri tuwe na amani kama wa Kenya. Sisi wote tunahofishwa na zile vifo ambazo tumeona, vile watu wengi wamejeruhiwa, tena kuona kila wakati watu wako kotini. Haya ni mambo ambayo hairidhishi, na ndio tunataka hiyo siasa ambayo kidogo itulie, si siasa ya vita na maneno makali, lakini lazima tuendelee na kuhakikisha kwamba tumepata uongozi bora. Na tunaomba pia kwa sababu ya taifa ili tuwe na amani, nchi ikaweze kutulia, ili tusubiri na tungoja wakati wa uchaguzi, maana itafika, ili nchi ikaweze kuimarika katika hali ya uchumi na amani pia ikaweze kuwa katika taifa. Tunasema ya kwamba wamama wa Kimasai tuamuke, tutafute viti kuanzia za chini mpaka za juu. Tuko hapo tayari kutafuta women rep, tuko tayari kutafuta MP, tuko tayari kutafuta governor, na tuko tayari pia kutafuta presidential candidate. Maana hata sisi ni watu ambao tumesoma, tunajua kutafuta, tunajua haki yetu. Only thing I want to tell Gen Z is that I want to tell you that you are not the leaders of tomorrow, but the leaders of today. Mjitume, mnaona ni sisi ndio tunataka kusaidia hii country. This country emergencies ndio wanataka at least to change other things. So tusiende tu kwa kuandamana, bali tukuje tujitoe pia na tutafute hiyo uongozi tupate kubadilisha hii nchi. Chenro mapile orochore karkano mwandu mawuok e meli e kaunti ma Mombasa Tokyo wuok e kind joma ting'o osigo kod obila e wi chudo matin mawuok kuom weg kuonde kenogo eko kod jogo matayo tije e alworano.
nochuno obila mondo oti gi iro malungo wang' mar keyo jotijego mane kwedo chudo mar Sh7 ne kilo 50 kod Sh10 ne misigo mar kilo 90. Joting'o osigo wacho ni weg kanyo otamore chopo dwaro margi mar medo gi osara no nyaka Sh20 ka giketo seyo ne obila kuom tiyo kanyakla gi weg mwandugo mar rocho ratiro margi. Hawa hii kazi imeingiliwa na mabroka. Wakati wanaleta wenye mchele, kuna wengine wamewangojea wanawasema waje sisi tudidi na hawa. Wenye kazi wanasema unalipa shilingi 50 kwa gunia. Broka analipa shilingi 6. Hii ndio mambo ambayo imeleta uhasama, imeleta vurugu na kazi zimesimama. Nashukuru wafanyikazi wameweka amani, bado tuko katika solidarity. Kazi bado imesimama mpaka tuwe na mwongozo. Mimi nashangaa CBA, hata walimu wako na CBA, doctor wako na CBA. Wakaleta yao by 50 inalipa shilingi 15. By 25, by 50 ni 15. Hiyo bei yao. By 25 inalipa shilingi 7 na peni na sumi tu. Lakini yetu ilikuwa ni 20 kwa 10. Hiyo yetu waliweka kando na ile yetu imekuja kisheria. Kwa hapa kusimama na wafanyikazi, tunajua kuwa wafanyikazi Masogi ndo wanabeba magunia yote ambayo yanaingilia na hapa port. Na wao ndo wanafanya kazi kubwa, lakini bado wanaendelea kunyanyaswa. Kwa hivyo leo tuko hapa kusimama nao katika mgomo wao, na huu mgomo utaendelea mpaka matakwa yao yote yatakapotimizwa. Sirikal kaunti ma Homa Bay komakore gi riwruok ma ok mar piny owacho marango wedhe mag alwora sani koro ikore masidho ayanga chenro mar bero kuonde dak mopogore mantiere boma ma Homa Bay. Maeri en bang' kawo pach jopiny e kuonde dak mopogore e bomano moting'o Shauri Yako, Makongeni kod Sofia e wi gigo ma sirikal onego tim mar neno ni kuonde dak ma kamago obedo makare. Chenrogo geto tieko midhiero ma jopiny osebedo ka nene kuonde dak ma kamago, kama oting'o keto alwora mochido bedo maler, loso odundu makeyo pige mag minyaga obed makare, kaachiel gi keto teyni e kind mamoko. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga gi jata tije maduong' e Global Center ne oyuore nyasino. Mashinani kwa wacho ni mondo walos plan, kik obed plan moa loka to biro dhur ewi jo Shauri Yako, jo Makongeni, jo Homa Bay. Obed plan ma jo Homa Bay moloso. Jo Shauri Yako wacho ni wan gima chandowa en ni ka koth chwe to pi terowa. Ka koth chwe to mudho negowa. Kendo ka kuonde mwadake gi mudho lilo kelonwa insecurity. Gik ma giwachogo emokete i plan no. Koro plan no dhi bedo launch ka wachope devolution conference. Ng'ato nyalo penjore ni plan to konya gang'o. Onge yo moro amora minyalo yudo go pesa madongruok koko nyisore ni plan nitie kaka pesa no dhi timore nade dhi tiyo. Mane momiyo plan muhimu. Ng'ato nyalo penjo biro mane wach plan. Plan ema kelo pesa. Ema inyalo tang'ne president ma piny moro ni mae plan kendo mae gima jo Shauri Yako ne dwaro ahinya. So why we're here today is to be inspired by particularly women-led initiatives, youth-led initiatives, to identify their priorities. What needs to be done? Housing, drainage, water. And that becomes the People's Adaptation Plan. For people here in Homa Bay, perhaps it is difficult to appreciate, it's the first ever, let me repeat, it is the first ever People's Adaptation Plan which is presented and being incorporated into the overall development plan of this county. Sikund sekondar mar Yawuoyi ma Kodero Bara e sub-county mar Rongo olor apoya nono kod migawo mar somo kaluwore kod ng'anyo ma jopuonjre manoweyo ka kar nindo achiel owang' kendo mwandu mathoth okethore kokethi kod jopuonjre. Director e migawo mar somo e kaunti ma Migori Jacob Onyiego manochopo e sikundno owacho ni giloro skundno mondo mi board mar sikul oyud thuolo mar timo nonro. Onyiego wacho ni bende nitiere listi moselosi mar jopuonje 15 michich godo ni ema nochako ng'anyo ma bende okelo lal mathoth ne skul kendo ma ibiro yudi kod keth ibiro kawo ne ondamo mowinjore mar chik. We have invited a qualified assessor to come in and be able to check the cost of damages and be able to advise the Board of Management so that a decision can be made on how these damages can be corrected. In the meantime, the
decision has been arrived at of having the school closed until further notice. A communication shall be passed to the parents on when the learners will be recalled back to school once the board of management has sat and looked at all the issues and be able to recall the learners. Sirikal mar Kenya koro yudo sir mar omenda maromo bilion 1.7 mabiro konyo bero sekta mar wuoth ahinya te okang' mokwongo mar gedo mar reru mawuok e chuny boma ma Nairobi nyaka Syokimau. Kaluwore gi jatend migawo mar weche tudruok e pinje ma oko Musalia Mudavadi, gedo mar reruno igeno ni biro chakore dwe mar 11 higani kendo pod gimanyo yore mag medo yudo sir. Korka kore, jatend migawo mar wuoth Davis Chirchir owacho ni gedo makamano biro konyo chwalo dongruok mar piny Kenya kendo biro chiwo thuolo bende ne joket mwandu e boma ma Nairobi. Pilot Phase 1 project is estimated at US dollars 3.9 billion. We have secured financing of 1.7 billion, that is about 44%, with the government's counterpart financing of 389 million US dollars. And this leaves a financing gap of 2.2 billion for the success of this phase of the prioritized projects. The critical components of the prioritized integrated transport system to decongest the Nairobi Metropolitan comprise of the Nairobi Railway Central Station project as the key first mover project, supported by 2 BRT lines, that's line 2 and line 3, commuter lines 1 and 2, the SGR link from Syokimau, where the current SGR terminates. Expression of interest has gone out. We are waiting for replies, which we expect to receive by the end of August. And we hope that will then allow Kenya Railways to go ahead with RFPs on the technical side, but also will allow National Treasury to issue an RFP on the finance side so that banks can start to begin offers and to start that negotiation process. En mor maranya kwa Ramogi ni podikete Ramogi TV wadhi nyime gi weche manyien to wakaw yweyo mokwongo kapok adhi e yweyo. Onyango Woodley mar Malindi wacho ni aneno umakare kawan gi min boni to gi James kaito chenro ler mar atari e gwenge mawendo mano Harrison Nairo kaito Mondi Obilo mar Kindu Bay bende wacho ni kamoro ni Kanyakutu sitima waongego for the last 3 months. Chopna ote no chopo maber an kodi kendo aneni makare. Ansara Singa nyakwa Odongo mar wang' neno West Kanyamkago owacho ni omoso baba gi Odongo mar wang' neno kaito machielo bende aneno ka Morris Dianga Wood Kamgundo wacho ni Milton Awuor aneni maler koda wan kaka jouriri wa mor kod jaod bura marwa Mark Nyamita kuom telo mare. Wakaw yweyo kik idhi mabor waduogo bang' thuolo machuok. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts mabeo mokalo mag dier higa. Tiles mag tado mag Deka iyudo gi siling 500 kende ka steel trusses to yudore e siling 255 mita ka mita. Wakelo ni nyaka idhodi maonge chudo mora mora ei Kenya mangima. Gochno e namba ma en 0722 638 kata chwal order mari e www.royalmabati.com. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro kinen machagi ma en okelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Alea en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. You'll build trust by me knowing that you're actually not interested about my title. If you're just saying hi to me while you're looking at my shoulders to see who else is the biggest or the big shot in the room to say hi. I don't think that can be achievable or that is normal, because let me tell you, your body will just shut down. Your body will just tell you no. Even your emotions, you can tell when they're not in check. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Machigni nyakoro manga juange chenro mar Goma Owake. Wok tich akelo ni mix bokwe. Ekaito tichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu ticha dek nyakoro manga juange akelo ni mana yani ngeni mpaka kiwasani. Ticha Ngwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakora Magojong Friday sukuzo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga Rio kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Machiegni kendo jo Kenya koro jiwo mondo riwre kendo mondo bede kanyakla achiel gi jowetegi kaka achiel kuom yore mag kedo gi pek ma nengo mar ngima ahinya e kinde ma giyudo achiedh nade. Kane gilose boma ma Kisii, jokanyo mawuok e riwruoge mopogore mag oganda ojiwo jo Kenya mondo osum ranyisi mawuok e achiel kuom riwruoge ma boma ma Kisii ma koro nyayo atwaka kod ng'iewo nyamburko moyiedhi mar timo ohala. Mon liete, rowere kaachiel gi jogo maonge nyalo koro ijiwo mondo mi omany yore makende mag makore kamano mondo ginyal yudo konyruok. Tunafurahia kwamba tumenunua gari letu la kwanza na kwenda mbele maono yetu yote tutatimiza. So ningependa kuhimiza pia wale watu ambao wako huko nje, kama hauna chama unaweza tafuta chama kimoja kama hiki ujiunge nacho, kwa sababu mahali tunaenda kwenda hapa mbele maisha yamekuwa magumu na ni lazima ya kwamba tusaidiane ili tuweze kujimudu katika maisha. Na naona tukienda mbele na tukiweka Mungu mbele, naona ya kwamba kila kitu kinawezekana. Kufikia sasa hivi tunasema ni Mungu, tunasema ni Ebeneza, na jina lake liendelee kuinuliwa na kuhifadhiwa zaidi na zaidi. This is a good initiative, and I remember when we started it, some of us did not believe in it, but because of consistency and availing ourselves and togetherness, today we have our first house, and if you realize it's written 001, and we are hoping that we can have more and more in support our community, and we are encouraging all of us, all the people, that to join hands, join welfares, because that's the way to go, and togetherness you can pull together. Joriemb apiko e kar dak ma Kiminini e Trans Nzoia dwaro mondo mi jo apiko wetegi odonje riwruoge mag saga
mar neno ni ging'iewo apikni magi giwegi moloyo chandruok kod chulo hola. Gimedo ni apikni mikawo e gowi bechgi ni malo kendo nyadiriyo mar mano ming'iewo aching', ka giwacho ni mano tero gi lal maduong'. Kane giloso bang' yudo kony mar omenda maromo Sh500,000 koa kuom jaod bura ma Kiminini Kakai Bisau, jo apikogo nolero ni pesago gibiro tiyo godo mar chako riwruok mar Saga mabiro neno ni oduok piny chandruoge magikale, ni mar obiro neno ni gibedo ga apikni magi giwegi. Kakai bende notiyo gi thuolo makamano mar kwayo japiko mondo kik yeti kodgi marach gi josiasa mar nyayo koko kod tulo. Wanakuja kututafuta, watupee pesa kidogo kidogo, watupee pombe, tuende tupigane. But namshukuru kwa sababu amekuwa kiongozi wa adabu na kiongozi wa hekima mwenye ameona huyu boda hatazidi kuwa gun. Vile vile wakati ya basari tuliona alikuwa anatuambia pia bodaboda kuja msaidia watoto wetu. Kuweka msingi kabisa, tumeona ametupea cheki hapa ya 500,000 ili kwamba vijana hawa pia waanzie maisha hapo kwa maisha ya sako, waweze kujipanga ili kesho ile pikipiki ambayo wanalipa ya tajiri waweze kulipa yao. Mpango wetu ni kuhakikisha kwamba hawa wana bodaboda wamekuwa na shida kupata pikipiki. Deposit imekuwa ni zaidi ya 70,000. By the time wanamaliza kulipa pikipiki is close to 350-400,000. So tumekuja na hii initiative tuhakikishe kwamba watapata pikipiki kwa bei nzuri na deposit pia itakuwa chini. Na pia tumeweka wana tuktuk ndani, anybody in the transport sector, wale wa mikokoteni, wale wa punda, we want to do that. Tuo machoke kod fuondi mag del osebedo ka kelo midhiero n'oganda e pachoka, to okenge mang'eny laktache mathiedho tuoni maonge yath kod sindan mong'ere kaka chiropractors atin mokalo. Lakteche 7 kende ema sani nigi lony e thiedho tuochego e pachoka. Kata kamano kwan gi nyalo medore kaluwore kod mbalariany mar Eldoret koriwore kod mbalariany mar Life University manie piny Amerika makoro osechako chenro mar puonjo somono. Kenya mang'eny timo negi bero mar chogo ka gimonyo yedhe okang' kokang' mondo duok negi rem chien. Gino ma jolony e weche fuoni wacho ni ginyalo yudo kony kokalo e thieth mong'ere kaka chiropractic, ma en thieth mageto rieyo fuoni kod chogo mok gitiyo kod yedhe, sandan kata bero. The real benefit of chiropractic is that they look at health differently. It's a hands-on natural approach that assesses the body's ability to function and regulate itself so that it can express health to its fullest potential. And I've been using chiropractic, my children, myself, my entire family. Our first method of taking care of ourselves in terms of health is chiropractic first. Medicine comes later, and we have seen tremendous results. So, Laktar Kandi Rotich maya e piny Amerika maben jang'wech mong'ere wacho ni thiedhni en makende kendo moyiedhi ne jo Kenya kod jong'wech duto kendo biro konyo gi chungo tiyo kod yedhe ma jonyofuonni. There's a lot of issues with doping, and most of our athletes, when they get injured, the first thing that they do is traditional medicine, so they might be like in Europe, in Netherlands or somewhere, and their doctor or their agent there say, we have to put you on some sort of anti-inflammatory or some medicine to bring up the pain. But you don't realize you take those medicine, there's one ingredient in that medicine that will turn you positive for doping. And that is really a bad reputation for Kenya. And for the athlete, it's just the end of their life. A natural healing process that can be assisted by a very professional chiropractor that engages in adjustments. And it assists athletes to heal fast. Rotich wacho ni jong'wech mang'eny ng'wech tamo kaluwore kod hinyruok to thieth machal kod magi e yo mowinjore kodgi. And then for the athlete, really, this is a win-win because as an athlete, I don't want to ever hear doping being positive on me. It's a nightmare. So if our athletes can utilize this, and I know most of the athletes have really utilized it and they like it. It's just like they don't have it here in Kenya. University of Eldoret shall be the first university in Kenya and the broader East Africa to begin the program of Doctor of Chiropractic. I'm sort of a proponent of alternative medicine. There are people who go for operations and surgery, which are not necessary. It's a matter of just aligning the back. Kamagi timore, okang' mar resruok dhi bedo ne jo Kenya kendo konyo thoth jo Kenya mosebedo ka thagore kod tuono. They have a lot of challenges, and some of them terminate their professions early in the health program.
Joyce Olo, Ramogi TV. Dichuo moro nego wuode ma jahigni 4 kanomiye sum ka bang'e no ten bende nomadho sumo no e kar dak mar YMCA e kar chung od bura ma Nakuru North. Min nyathino olero ni gima kamano nokel kod ywaruok mosebede kindgi kuom kinde malach. Ringre ji ariyogo noyudo kiny ma kawuono katok ka jirande ma ok osebedo ka nenogi kuom ndalo moko fwenyo ringregi. Obila nochopo kanyo kendo nonro mar nono tho ma kamano dhi nyime. So wakati ilifika masaa yake ya kukujua ndo nikanotice masaa imeenda, nikapigia mwenye humleta, akaniambia baba yake alimpigia akamwambia mtoto leo hakuwa anaenda shule. So nikaanza kupigia baba yake, hakuwa anashika. Angejali kuwa ule mtoto bado hajaona maisha mengi, bado ako na afya na bado ako na maisha marefu. Angekuwa na utu kwa ule mtoto. Inauma sana kama mzazi. Hata huo mama kwenye yako bado ako na ile uchungu. Haezi, si rahisi kupoteza mtoto na bwana. Umejua, najiuliza saizi ilikuwaje mpaka mtoto alienda akachukua shule. Ndio akakuja na mtoto huku. Sasa mama kufuata mtoto asubuhi anapata kama wamejinyonga. Pith mar rech en mano mathoth jopiny e gwenge ma ok orwaki e pith ma kamano sani medore mokalo. Kaka okang' mar kedo kod oro, kaunti ma Marsabit ochako puonjo jodak ewi pith kod chamo rech. Pith rech koro sani en achiel kuom gigo mathoth jopiny e kaunti ma Marsabit timo e yor konyruok. Ma kaluwore gi puonj mane ochiw kod migawo mar World Food Program koriwre kod sirikand kaunti ma Marsabit bang' horo manobedo e kaunti no e kind higa 2019 nyaka 2022. Aquaculture or smallholder fish farming can be a sustainable livelihood activity in Marsabit. That's when we coined this transformative and innovative idea. This approach is basically aiming to enhance the food security, economic resilience and nutrition across Marsabit. This offers also a new opportunity for them to diversify their livelihoods and also foster a culture of fish consumption. Jakom mochung' ne dongruok mag aluorano Machalbi Katelo Guyo to wacho ni okang' makama ne en mar kedo kod timbe maketho ber mar aluora. Kamano bende riwruog jopith rech manochakore kod ji 15 kende sani osemedore nyaka 40. Sababu kuu yetu kuanzisha hizi mradi ni kwamba jilali lizidi, mali zikazisha, kwa sababu cha tuanzishe kikundi cha fishery samaki, na sisi tuko karibu 40 members wote tunashirikiana tufanye kazi moja. Achiel kuom jokanyo mag riwruog jopith rech bende puoyo kawacho ni okang'no osebero ngimagi ahinya kendo ginyalo timo hola kod kungo mar omenda e riwruogno. Hii samaki ikikuwa tunauza, tunaweka hiyo pesa baadaye kama group tunachukua kama mkobo. E kar tiegruok ma North Horr, pith rech bende en achiel kuom gigo mipuonjo. Jotelo e sikundno kod jopuonjre neno ber mar puonj makamano kendo gineno okang' makama ni kelo tije ne rowere. Our students can now have practical skills in aquaculture. Also, the project helps the community around, whereby they can come in at any time to know more about fish farming and also the nutrition. Hatukuwa na kitu kama hii na hatujui kama ni samaki ni muhimu, na wengi wao hawakuwa wanakula. Hata mimi nikapenda, na kwa wakati huu hata mimi nakula, na hata kwa nyumbani sijaacha ndugu yangu wenye wamebaki nyumbani pia nimeeleza hii habari na wao wenyewe wamekula. Kata kamano jopith rech go puoyo sirikal koriwre kod migawono mar World Food Program kuom chako okang'no maloko ngima jopiny e kaunti kendo duoko chien dwaro mar konyruok mar chiemo ahinya to kinde mag horo. Lilian Abeta, Ramogi TV. Duol mar Governors owuok tumo suoga PC ma janon buge mag omenda Auditor General kuom dwaro nono kaunti sauchiel e pachoka ewi kaka gisebedo ka gitiyo gomenda megi e thuolo mar higni 4 mokalo. Duol no koni okang' makamano en rocho ratiro mar chik
omiyo mi gidwaro ler ewi gino momiyo apisino dwa kawo okang' makamano ma gichich ni geto thiro counties. Joja Oko nigi ler kowuok Mombasa. Duol mar Governors ne obagoromo e kaunti ma Mombasa mar twak ewi chenro moyiedhi magichano keto kaka chik mabiro tayo wach chiwo chiemo ne jopuonjre e sikunde mag nasari kata ECD. E romono mabende ne okelo kanyakla jogo manie sekta mar somo, duolno ne kata kamano oseyo malich mokalo apis janon buge mag omenda kuom dwaro timo nonro ewi kaka kaunti za auchiel osebedo katiyo gi omenda mekgi e thuolo mar higni 4 mosekalo. The Auditor General has selected 6 counties to do an audit, which is against the law, because in their letter, they had not indicated that they want to audit bursaries and ECDA as a special audit, but just audit for audit's sake. And we know the laws ask that we do audit within 6 months and not 4 years, as has been directed by the Auditor General. All counties give bursaries through a structured process. They actually have legislation which was passed in the county assemblies by whatever name. Mostly they call it County Bursaries Fund. So it's a fund established under the law with a board and a CEO. And that fund is audited every single year. Makusudio alionayo mkaguzi wa hesabu huyo ambaye ni Auditor General, tunapata kwamba tayari ashavunja sheria kwa sababu angetaka kurejelea miaka 4 nyuma. Hatujui jinsi alivyochagua zile counties, na kila mmoja Kenya anajua kumekuwa na tatizo na mvutano mkubwa kati yetu na serikali kuu, hasa kuhusiana kitengo hiki cha kupeana bursaries. Okang' makamano gikoni ne okauka okoso mpachgi kako machielo to giramo ne nyaka chiwne gi ler ewi wachno magikoni nyaka sani ok gisiro. So we're wondering, why are we being now ambushed with this other sample of 6 counties selected? If we've been told that those counties were found to have done something wrong and they are under special audit or investigation, it's a different matter. But you just don't wake up and say, we want to see how this works with these 6 counties and we're going to look at the last 4 years, yet the law is very clear. To this extent, then we insist as a council and even as a committee that the proper guidelines and the law must be adhered even when dealing with all these matters. Kata kamano, negisiro wach keto chik moyiedhi mabiro tayo chenro mar chwalo chiemo ne jopuonjre duto manie nasari kata ECD. Ma en bang' yango ni kwan jopuonjre osebedo kadhi malo e moko kuom counties matayo chenro mag chwalo chiemo ne jopuonjre e sikunde. We've already done an oversight in some counties, and I'm happy to say that this particular function of feeding program, where the counties are feeding, are doing this feeding program, the enrollments are up, the kids are doing better. Kama Bungoma tayari nimeanzisha mpango wa kupeana uji kwa watoto siku 3 kwa wiki, na natarajia kwamba tukipata budget ya kutosha tutasukuma iwe wiki mzima, na tumeona mabadiliko tayari kwa namba ya wale watoto ambao wamekuja kwenye shule chekechea. Kuna now retention na enrollment imeenda juu. This policy also tries to leverage on the local foods, right? If in one area there's a lot of sorghum, beans, maize, then that's what probably they're trying to suggest that to also spur the local economy, that's the food that is bought to be given to kids in that particular locality. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Obila gwenge ma Etago mayudore Mugirango South koro dino ne achije moko 3 mawachore ni ne wuondore ni gin apisa mag board marango po nono ute mag thieth tiyo kaka chik dwaro. Mairien tokoyo simu ne od thieth ma Nyamaiya kendo nyisogi ni gibiro rango rang'iny mar tijgi mana kaka Efi Nyakidi leronwa. Ndalo manok tok board marango kaka ute thieth tiyo pacho ka KMPDC golo listi ma ute thieth mowinjore olor kod mago mowinjore rangi okang' mar 2 kaka gitayo chenro mekgi. Achije moko mabende osebedo kaluwo chenro makamano giko nomak kod obila. Achijego wachore ni osebedo kachiwo oboke manyiso ni girango ute thieth kendo ka omenda kuom weg ute thieth ka giwacho ni gin apisas ma KMPDC mawuok boma ma Nairobi kod Kisumu. Achiel kuom ute thieth go en Nyamaiya mayudore ka chung od bura ma Mugirango South. Ka emano make achijego to kane gichopo marango kaka itayo chenro e od thieth no.
Motelo ne chopo kanyo, achijego nonyiso tend od thieth ma Nyamaiya mondo mi omigi omenda mar keto mauta e nyamburko manowinjore gitigodo. Tok yudo omenda makamano, ne gichopo kanyo kendo tend od thiethno nomiyo gi thuolo mar rango wuod ka wuod ka luoro margi ne ni achijego ne nyalo chiwo lipot marach mademi lor od thiethno. Gino manokelo chich en kinde ma achijego nopenjo kapo nono picha mag wang' dede ne tiyo makare, wirani ne ok gidwar mondo picha mag wang' dede omakgi. Of which made us to come to realize that CP people are not the good people is when they started asking us for fuel and something like a small amount of money so that they can use them to travel. That's when we start doubting, because what were government, sio watu wa kuitisha pesa. At around 11:00 a.m., the team reached at the ground. There were 3 gentlemen. They introduced themselves as a KMPDC staffs, and they've been sent from Kisumu branch to come and do a reinspection at Nyamaiya Medical Center. We received them as we were expecting a reinspection to be conducted by KMPDC. We took them through our wards, offices and everything. Achijego nomako kod apisas mag tesendo bila ma Nyamaiya kendo igeno ni biro dadhogi kod apisas mag okwach kich. We were not sure whether they were the real people from KMPDC or whatever. So we had to make a call from the KMPDC office to confirm if truly there were people sent by KMPDC. To our surprise, they couldn't identify themselves. So this one raised an alarm to everybody, and we had to intervene. Ute thieth ahinya to mago manie kor gwenge koro jiw mondo mi obeda kicha ne jogo mawuondore ni gin apisas mag migao mathieth. Efinya Kidi, Ramogi TV. Riwruoge makelo kanyakla jotije mag mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga e boma ma Bondo e bwo mabul mar Uasu, Kusu kod Kudehia obago ng'anyo mamuol mar kwedo girimiti mar okumba mar thieth ma tend mbalarianyno nodonje gi kambi mar Kenya Alliance Insurance magiwacho ni ok oketo okumba e thoth tuoche, gino machunogi madonjo ofukegi ponono ne gilimo ute mag thieth ka ute mag thieth mamoko bende tamore tiyo gi okumbano. Jafwambo marwa Steve Biko leronwa mathoth. Ne en ng'anyo manokelo kanyakla jotije mag mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga e boma ma Bondo e bwo riwruog jotije mag Uasu, Kusu kod Kudehia ka giduto giywago okumba mar thieth ma giwacho ni tend mbalariany no noriyo kendo donjo e girimiti gi kambi mar Kenya Alliance Insurance kata bang' jotije chwalo ng'ur margi. Medical cover ma gimiyowa ni rach, wan gi history marach kodgi, chien kanyo ne wan kodgi nok gidhi kodwa maber. Kane giduogo wawe ni gibro dhi maber to chakre wago wagolo ywak wa wago to kalure gi kaka gidhi gi kaka gitimo gigi nyisowa ni ok kwalinga to samoro ok wabiro yudo cover maber ma wadwaro. E history marwa wasebedo gi covers mabeyo ma bende marachie mogik mwasebet go en makoro gichak gikeloni. Tijego ywak ni moko kuom osiptende pacho ka ok yie miyo gi thieth e bwo okumbano, kaka ta yedhe moko bende ok nyal migi ponono gichope ute thieth gi okumbano. Kidhi osiptal tikoni ni cover ni limit ni samoro en 4,000. 4,000 gineno daktari kende, 2,000 osedhi. Modong 2,000 nyathiedh ang'o? Osiptende moko kidhi tikoni ni wanyalo mana thiedhi diriye dwe. Ing'ato achiel. Inya thiedhi riyo to ni kawuono kituo to kiny chak idok. Dwe no kinyaki bed matuo kendo. Okenge magisegoyo mar chopo winjruok gi tend mbalariany no pok onyuolo lemo ni mar tend mbalariany no osebedo ka rem chopo e buche magiluongo. Ne waromo tarik 24 dwe mar 6 Assembly Hall. Romono management notamre bire to gine mana gichike. On 27th wachako romo gokinyi kotelwa gi DVC Asar. Ongiso wane contract pok bedo signed. Godhiambo 27th wachako romo. Kwa romo 27th so kongiso wane contract bedo signed. Contract bedo signed do kana watene mono nene to kunagi miya wago. Bang'e wayudo contract ni e yore mopogore. Kwa sayudo contract ni wafwenyo ne contract ni bedo signed on 12th of June.
2025. Ponono ten balariany ma Jaramogi Oginga Odinga oriemo joywakgi gi singo mar dhi nyime gi ng'anyo margi maonge kiawa. By the time we go to the council, we fwenyo ne kara management ok dhi konyowa. Emo no the council. Koro pod wadi to the council dhi meet this week. To kaka gi meet to wano picket. Gi meet to wa picket. Kagi chieng gichopo magitieko koro meetings bagi go to gibi ngiswa ne gi resolve nango. E oboke mane Ramogi TV oneno, jotije go sindiko ne jakom mar ten balariany no ka gichwalo ng'ur margi ka moko kuom gilero ute thieth magiselimo kod midhiero magikaloe kod okumba mar thiethno. Kata kamano pok giyudo ler e wi gimomiyo ten balariany no noramo mana ni nyaka donjo ogirimiti no ka koro gikwayo mondo winjruogno manochakore dwe mokalo oruch oko. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Jatend migao mateko Opiyo Wandayi olero ni onge piny manyalo go okenge madongre ponono ni ok gitiyo kod telo mar kol. Kendo ne owacho ni piny Kenya nigi hawi maber kod teko mar kol e kaunti ma Kitui. Omedo ni piny owacho onego ti kod teko makamano e dongruok e pacho ka. Ya allocation haina kikingi kimoja kwa mwibati anaitwa No country can develop, no country can industrialize without utilizing the resources of coal. Sisi tuko na bahati kama nchi ya kwamba tuko na coal hapa Kitui. Kwa nini tuitumie ili tufanye industrialization ya haraka? Hii Kenya iende mbele. Kitu kimoja ambacho kinapeleka mbele ni mambo ya stima. Bila stima inakuwa ni ngumu sana nchi kuendelea. Na ninajua kwa hakika wale mko hapa siku ya leo katika hii sehemu ya Mumoni, mkiwa mko hapa Kaliwa leo Mutanda, itakuwa ni kitu mtashuhudia wakati stima itawaka. Jolupo ma Kenya ywago sand magiyudo lwet apisas mawuok e piny libamba ma Uganda gi Tanzania e kinde magilupo e nam Lolwe, ka bende komachielo giywak ni ten kaunti ma Migori kod piny owacho mamalo ojwang'ogi. George Juma gi mathoth. Higni medo kalo ka jolupo e kaunti ma Migori pod ywago sand e nam Lolwe. Moko kuom jolupo wacho ni e kinde ma okalo, moko kuomgi yande ne osechul mondo koro cham rech manumu, ka moko bende osechul mondo koro golo omenda mathoth ne apisas mawuok e pinyno ma Uganda kaachiel kod Tanzania. Ywaruok ni kije lupogo mag piny Kenya kod apisas mawuok e pinyno ma Uganda kaachiel kod mago mag Tanzania ma ikelo kod ywaruok e kiewo mar kuondego mag lupo e nam Lolwe pod dhi nyime nam Lolwe. Gino bende thiro chenrogo mag lupo. Jamii wenye wako hapa mutakuwa mashahidi kwamba kulipokuwa na shida na Waganda, muliona mitumbi za Waganda zililetwa 5 Nyang'wina Beach. Poletwa hapa Waganda walisaliti amri na wakaja, tukaongea, tukaelewana. Nafikiria kuanzia hiyo kipindi mpaka sasa hii hakuna mtumbi yetu hata mmoja imeshikwa Uganda. Vile tumeongea leo, nafikiria hiyo ndio itakuwa mtindo hapa na mwenendo. Kennedy Ochieng Mragiri menja kom madho wadno ma Mugabo e sabkono manyateke wanimo kuom gigegi mag lupo ma oting'o yiedhi ma omake kod apisas mowuok e pinyno ma Uganda kaachiel kod Tanzania oselal, ka omedo ni bende gisebedo kigogi fai makore lach. Jo Uganda osebedo ka makowa to jo Tanzania be makowa. Chon jo Uganda ne miyowa nyaka rech manumu ma wacham. Tinde gigolo rech manumu no en mane sani komaki giri nyalo dhi malal kono mitiyogo kaeto fain igoyi mang'eny en ni komaki tedwaro kuomi 50,000 ma Kenya 40,000. Jothurwa gino osemiyo jowa osedong maskini magi nyalo timo kata kaka gipuonj nyithindo onge. Jolupo giseyo piny owacho kuom rem mar siro apisas machiwo arita e nam Lolwe magwach ni onge kata kod yiedhi maginyalo tiyo godo e timo kachero. Jolupo mag piny Kenya ma odak chula ma Migingo kuom ranyisi wach ni gin tiere kod obila mathoth ma okete chula no kod piny owacho. Kata kamano gionge kod yie matimo kachere nam Lolwe, gino momiyo apisas koro ok nyal konyogi e chiwo arita e nam Lolwe. Jagoro madho edhogo mag Migingo Juma Mbaya wach ni gin kaka jolupo ema seche moko koro gimanyo yie magiket mafuta mondo eka koro giting' moko obila mondo koro gitimgo kachere nam Lolwe.
Jolbro manya tiketo modege obede koro kono piny owacho mondo jwarita enam lolwe mondo jolupo koro bed kolois maber matimo chenro magi mag lupo ne wane koro ging'iyo mani koro yiedhi koro bedo moromo ma inyalo tike timo kachero enam lolwe. Jo malupo migingo nigi chandruok nikech imagi e nam. Kanyocha wakelo injin ka to nafwenyo ni beach ma migingo ni ok oyudo. Kendo ne gisebiro magi complain koro adok manyo ne injin margi ma ginyalo patrol godo e nam mondo bed ni ginyalo ritore kendgi, ginyalo lawo jok momagi, ginyalo kelo godo kwebe e nam. Nikech duong' ma jothuro ka chamo en rech. Ka rech no tamgi e lowo to kech dhi chamowa. Komachielo bende jolupo gi ywak ni piny owacho mamalo kaachiel kod mano ma kaunti koro osejwang'ogi. Ok wanyal bedo kaunti machal kamano, wakwayo ni kuom ng'uono mari moluor daktari gavana yie mondo irom kodwa kaka jolupo. Wasebedo gi dwaro kodi to wasedong'o pieces gi te. Aponi mesa osandiko mabuge kada ng'oriade ka pong'o gari to pok wasaksi kata machiel. Yie mondo iwinj ywakwa irome kodwa wan gi chandruok. Jok mwasebedo ka watudore go mondo wachop kuom gavana tudruok no kosebedo makare. Pok gimiyowa duoko makare. Omiyo ne wakwayi gavana kaka wuon kaunti. Kopo ni wachwa ni kawuono ang' ni nen wa e wang' jowi. Yie mondo koro iti gi ngufu ni kendi. George Juma, Ramogi TV, Migori. En thuolo mar kawo yweyo machielo e Ramogi TV kapok wadhi e yweyo Reverend Dennis Otieno Opiyo kod mama Karen Otieno mar ACK Ayengo Parish wacho ni neno ayo makare ka untiere Kabondo ka umoso japuonj kanisa duto ma Ayengo Parish to machielo bende Martin Ochieng Lago ka wuok Olwa East. Aneno Ramogi makare ka an gi mama Nanya Lago mosna Bishop Mara Charles Mayoga mar Israel Ong'eche. Watudore kendo bang' thuolo machuok wadhi e yweyo. Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind, and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights with return flights, hotel transfers, a full Cape Town city tour, half-day Winelands tour, and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259. Spend 4 magical nights enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraka Aquarium, and sailing to Nemba Island. All with return flights and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703-254-254 today. View Travel. Dream, explore, discover. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabende tichario katichario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tichadek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tichang'we nyakumunga juang wakelo ni kama nene yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jo thumbe mopogore opogore. Kanyo nube ni wakelo ni gimiluongo ni Bes Yawa. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Jagoro maduong' mar riwruok matayo tuke mag adhula e pinje Afrika Veron Mosengo ogo tik kendo bedo gi yie ni Kenya oikore ne bago tuke mag CHAN machakore tarik 2 dwe manyien. Kanowuoyo e kinde manotimo limbe alap ma Kasarani gi mano manyayo, Veron Mosengo Omba nokwayo jo Kenya mondo yuor kar romgi e tuke mag CHAN kendo miyo mijing'o tim maduong' mar Harambee Stars.
Veron Mosengomba, moten ko jatend migao Salim Vuria, kaachiel gi jakom riwruog FKF Hussein Mohamed motelo ne Kenya, Uganda gi Tanzania bago tuke mag CHAN. Pinje adek gi bende timo ikruok margi motelo ne tuke mag pinje AFCON ma 2027. This is all together one competition. 3 in 1. So 3 of them, they are doing well. And the coordination of very well, a change of formation very well. I think that this is we have to learn from here in Africa. To see 3 countries, they put effort together, they put resources together to deliver this competition. This we have to learn from this. This week we are taking through simulations on matter security. On Wednesday in particular, we will have a security simulation training, just basically also to ensure that we don't take anything for chance. And therefore I want to call on all Kenyans to provide the required support to ensure that we have a great hosting of CHAN 2024. Tok ng'ado tiko mar tuge lig maduong' mar adhula e pachoka, klab mar APS Bomet nigi wich bar mar yudo alap mabiro bage tukegi ka patron mar klabno ma en jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen lero ni tich thoth mondo mi giyud alap ma opuodhi. Murkomen nolimo alap ma Bomet Stadium kama timno biro bage tukegi madala. Bang' rango chal mare, Murkomen nolero ni alapno ohinga mochielego ok ni kare kendo onego bed ni lose e yo mowinjore. Kwa hivyo hapa tumekuja kuona, tunataka tusaidiane kutengeneza uwanja hii. Tutakuwa na mkutano huko Nairobi kutafuta hela kidogo ya kutusaidia kwanza tutengeneze uwanja, tuweke drainage na kutengeneza changing rooms ya players ndio wakuwe tayari kukuja kucheza huko. Erokamano ahinya Kwaramogi kuom thuolo mari mani miyo wakane wakelo ni weche manyien mag migago. Waiko ni mamoko mabro kelo ni saa 10 e weche manyien mag kagi kacha. Oriti masani, nyinga Milton Ochieng' Awuor. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizen.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Iwuoyo kuom ang'o? Koro nikech in pachasa ni nitie gimoro achiel. Ni ng'ano mantie ngima mar niti malong'o no moinga. Ano kada no kata suchi nikech ni ywak sakasa. Ini yo gang'o? Onge seche meni nyalo bedo gimoro. Ok nyalo bedo moro kaka nyiri moko. Rajiv ni koro lokore jatich kuom chiege. Ne kaka en odwa konyo olo ne ji chai kai. Ini kwal simb niti, an gosiepna moro mabiro golo ni gimoro amora mantie e simbe kendo piyo. Bro bedo maber king'eyo ni ng'at malong'o no en ng'ano. Mowacho ni long'o ahinya kuome no mohingi.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.